Nikech giseketho ma adwa pango moro. Okay. Nitie gima ndiko wacho karka ma adwa medo. Mondiko wacho maber. Ni nitiere leaders wa ODM ka. Wabunge moko mawuok Nyanza. Mane gisadhi magibede kona ma ogidwar ni kijana mora mora kendo. Ma smart mondo wuogo golgi e kombegi. Mana nyisi kati nombija ma idwaro kom malichni. Nitiere jodongo moko biweni nafas. Ineno. Gitiyo gi advantage mar jakom waerogi. Ineno. Mar frustrate vijende matino. Ineno. Koro gimundiko wacho ni adieri. Gini ok morwa. But en gimukete kaka mbom. Nitie chieng' mobiro muoch. To ne muoch ne gimarach. Nikech gi frustrate vijende mabeyo. Matindo. Man gi vision madwa skuma vijende mondo dhi mbele. Ineno. To wante wabak baba Raila Odinga. Lakini kugi kama kuda po cake. To gigono mbuya ni pod thin. Ken ni pod thin. Gaucho ni okonego nini. Maonego beda mobilizer. Maonego bed ngama gonduru. Maonego nyeo ne frimbi tu. Ineno. Ma begi mababu weno yuago. Ineno. Manyaka nomination chance gikao gimejo mwa. Koro gini ineno gini gitime. To gikia ni gini waneno gi. But ngamumo wapod momiyo gini oknyal muoch. En Raila Odinga. Emomiyo gini te watimore nade. Waling nikech wamiyo babano. Respect kale ori gik mosa konyowa, gik mosa timo, gik mosa kele luo Nyanza, gik mosa benefit. To kigipar ni gin yuawegi, ni gin waluorogi. Wan gimotimo ne gini wawene gini nafas. To mbiji biro nyisa, sani ngi dream mar chung. Kendo Nyasaye moro teli mondo dikom. To samoro biro ikubiro koso dok nikech nikech ok ni ok ngi jopiny. To gibiro gidhi, to giwacho ni mbije chendo nigo bela lende e radio kanyo, choko nigo kal radio kanyo. Ineno. But to nyakach ndo bro wuoyo jo nyakach bro loso lakini ginge maber ni ya ombija benyocho di Addis Ababa jo manyocho ko di Addis Ababa video tiki ombija anyisi to ni niketo gini ino isadia nika kanoro mpika na senator yadhi uredi ke nabi Addis Ababa angi mangene jogi ok believe jo manoso do MPs 15 years 20 years ok believe kum young people ok believe kum kabisa koro chuno ni nyaka wan vijende gimomi vijende obija okwagore lo nyachiel okwariwore umbija wacho mare iwacho wach babu wacho mare ineno Gaucho pandi wacho mare de tong ni ya ni wariwore ni wante wane ODM anda baba Raila Odinga then waketo kata kijana kaka wabedo kaka kijana mara umbija ne man mbele wa to wacho ni koro umbija sani wadhi wakilisha interest mar vijende magwa ineno kuro wadhi vijende kaka 1000 to wacho ni bwana Oma Bay nani ombija chung nyaka chodo ticket ombija ngane chung Migori kama odoro ticket Nairobi ka ngane chung then waketo kijana kata ken ombija kata ni kijana manto ni mbele but sida mar vijende Oma Bay ni mbele gi gimbende ogero vijende mavokol mabiro koro the same lo nymoyo mar jodongo gi mosebedo 15 years gi wayo kum young people bende ma mosebedo wan gi young leaders mosebedo vijende go bende dui mag vijende wetegi ma joluo ogidwa vijende wetegi matima ngowa mabiro kibiro mipaki kabisa tioro ni guns mondo timirade ogoyi olawi ogidwa ni mondo gine magibira ngowa gibed malo mane momiyo ka monda sifu umbija haringo poda bedo mana kuom baba kata nyalo bedo kuom wanga kata nyalo bedo kuom ng'anene kuom ochilo tawe kijana wado mangowa nikech kijana ni en adui mar kijana waitiwa to koro gima Gaucho wacho ne kare to koro be yamb siasa ni